Riwruok mar Tunaweza Empowerment kotenore kod migawo mar somo kod mano mar thieth e kaunti ma Migori dhi nyime gi chenro mar kedo gi tuo mar dang'ni mar paro e kind rowere masomo e skunde mag secondary e kauntino. Ma biro e kinde ma lipot mogol kod migawo mar somo yango ni kwan jogo miyudo kod tuo mar dang'ni mar paro medore e kaunti ma Migori. George Juma en lipota marwa ma kaunti ma Migori. Kwan jogo miyudo kod tuono mar dang'ni mar paro pod ni malo e kaunti ma Migori kalore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Higa mokalo malo ji 600 ne ochopo osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori kamanyo thieth mar tuono mar dang'ni mar paro. Tuo mar dang'ni mar paro bende lipode yango ni osedhi malo kata kuom rawere mathothgi koro somo e skunde mag sekondar e kaunti ma Migori. Mae osetudi kod medruok mag kwan rawere ma pod somo matiko yedhego mamero ji kaachiel kod mago eko makawo ngimagi e yorno mar deruok. We've seen a number of issues that are really affecting students when it comes to their performance in school, when it comes to some of them resorting to drug and substance abuse. Some of them are having stress. We've seen cases of even suicide in schools and even at home. Kalwe kod kwan mamalo mag rawere mantie sikunde mag sekondar mayudo kod tuono mar dang'ni mar paro, riwruokno mar Tunaweza Empowerment kawo tonde kod migawo mar somo mano mar thieth. Riwruokno mar Shamiri ochako chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre e skundego mag sekondar. We have just peer young people who are also trained with some few topics, especially on the mindset growth, whereby they are able to take the students in a group of 10 to 15 on how they can actually manage their mindset. Pressure piny kata ginyalo duoko weche matimore negi e ngimagi piny kaluwore gi kaka wabiro tudo gi johocho counselors, watudo gi osiptal, watudo gi bende gi jowetegi ma osebedo ka osekale counseling ma osechango maber makoro uduogi skul kendo koro dhi maber. E bwo chenroni, rawere motieko sikul machiegni kod mago ma pod somo e kuonde tiegruok ma osemi tiegruok e yore mag hocho dhi bedo okang' manyime mar kedo kod tuono mar dang'ni mar paro e kind rawere e skunde mag sekondar. I feel like mental health is really not spoken about a lot or enough because it's an upcoming thing that people are not focused on. Because right now, if you tell someone, I am depressed, someone will tell you that sickness ya wazungu. No. Instead of just taking it seriously. I feel like this program will help us so much. Director Marwokno mar Tunaweza Empowerment Gloria Ochola wani bende gintiere kod jolony e weche mag thieth mag tuono mar dang'ni mar paro wabende kodhi wuotho e skunde mopogore opogore kachiwo kony ne jopuonjre mantie kod tuono mar dang'ni mar paro. To gima nyalo gombo kendo manyalo kwayo sirikal kendo bende ni oket a selected section kamoro ma specific mitime counseling kata mitime health intervention, mental health intervention. Mang'ama wuoyi ko feel ni en gi issue ma odwaro mondo bed handled to onyalo kata mana dial number moro to goyo simu to inyise ni ma tim kama. Jolo nyithindo tuono mar dang'ni mar paro kod joocho wacho ni tuono mar dang'ni mar paro mayudo rawere ma pod somo thoth biro kalore kod gwandruok mantie kind jonyuolgi kod midhiero mamoko mawuok e mier ma giaye. Oseyudore mang'eny nyithindo bedo gi challenges mang'eny koya kuom jonyuol dala aya koya kuom nyithindo wetegi ma gin godo e skul. Gik manyalo kelo dang'ni mag paro gin gik modhuro to ahinya gin gik machalo kaka kit yuto ma janyuol ni godo dala. Kit yuto ma janyuol ni godo dala nyalo miyo nyathi bed gi paro nikech ka koro janyuol yuto ne ni piny to en bo dwaro ni mondo chul school fee ne nyathi to nitiere gik mamoko be ma nyathi ne dwaro. Relationships, both friendships and normal relationships, family relationships, those ones contribute a lot because things like family disputes. Paulina Atieno menjalony e wechego mag thieth mag tuochego mag dang'ni mag paro bende tiyo riwruogno mar Shamiri wach ni ber ka sikunde ndiko johocho mantie kod lony manyalo konyo jopuonjre e kinde mag intie sikul. Nwar gombo ni mondo skul ka skul mondo wabede gi jo counselors ama psychologists to bed employed mondo kony nyithindogi. Koz yudo ka samoro jopuonje ma wan go kocha ok gin trained
mar konyo nyithindo gi ok gin trained counselors. Koro miyo gi tich matek. Jopuonjewa matimo guidance and counseling moko nitiere manigi passion mar timo gini lakini gionge kod lony kod somo mar timo counseling mar mental health. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Nyakwaramogi kuom thuolo duto mane miyowa kane wakelo ni chenro mar Migago. An yote achiel ka mar jo Odundo Mtukubwa size ndogo wacho ni Migago neno maler Ngomongo ka wan gi Caroline Adhiambo to gi Christine Awi.